And manangi madagni is set of teamwork kema is poor. Gin one-sided. Mano kunyal konyo ngato. Injo. Inano gana ni failed wa mari investigation ni. Kain gi mo depend gi land tadwaro na sabeya. Eni mo kelo na report kora kan wango problem nikech endo onge rieko man go gi. Ani mang'eyo ni samongi sa FR cha tabiro gi miluongo no overlaying. Eni ng'en manokia. Seche moko abiro biro gi ma encroach ni ng'ane encroach lop ng'ane en manokia. En odwa na wacho ni gini anwango lo moro ne kae to moro ni wiye ka. En okian mano bedo overlaid. Mano koro rieko mone mopuonjo ka jo intelligence. Iwinja. Ane mang'eyo osiapa Cleophas nia ni nitie jakuo mokwal ma en ploy to nitie rili jakuo jogo nitie kaka treat gi case ka. That's why a proper investigative mane omino ka cases mang'eny fail ga court ka nikech DPP ne komi authority so much over police. Koren police diga to dine ana ne case kaka mane no ma idwa we ngato kai over akia what kind of billion makote makuchu Devani. What are they telling us? Karangamano investigate case you go to jail in the next minute. Nikech, you can't be careless with the investigation. So where is this money? Money wacha no kwalni. Nen kanye. You see, those are things which cannot be allowed. Nikech kato bed pesa ni. Iwinja Cleophas. To Kenya onego benio de tax. Onego punya thi school. Onego ger gondara. Into mae ni lar konango. Ere gima Kenya yude. Iketho mafut petro, iketho mafut Kenya, iketho sama police investigate, itero file pile rango, time much kukinyi ni case na iweyo. We can't work like that. Your DPP nyaka sit down with those investigators to make a finding why they must withdraw it. To kwa withdraw it under what terms? Beniti gimangane cholo. Koro idwaro no why do jurisprudence ma reasoning ma pain much bigger. And that's why when you can use kai Gachagua nyaka fight to the last man, Ode Okode, that one God knows. But kaka en jok mayale to tie korego. Eno neko papa's case ne maber. If he was in the team, nikech ntie moko be accused majogo be they were part of his journey. Samanogo wacha to joka pamo. Ere gadi gi accuse ni koro yin shane nengi marach. To picha to nkacha. Pictorial evidence is an exhibit. Tom, idhi tikore kawuono kendo gidhi rutulo mare chiwo. But joka onge threshold. Nikeche, where is the investigation backing? Ingeni tie gima nyaka ibo injire kai. Ubro wekna ne senate winjo gino to kokalo. How did Gachagua purpose his case? Did they make a report? What is criminal must go in an OB. Bundik, we police emocho mako investigate, but put it there. In a way, Masami Chungi Koti wacho na report to police neko investigate. This is what I wanted to tell the police. Ngamaye ali winji maber. Iwinja. Kaen gik moko mina no ma accuse go ma familiska. To wacho nu mu wachani. Family na erigo. This is what they are saying. Angis ni team mar deputy president. Onego somkuom daktar. Kata judges. Judge ineno kan three bench jantie. Ineno ka ogolo ringo body on the right. Consult his fellow judge. Yes, that is what now is required in professionalism. To lawyers, what to put no deal one side, what the law in the case, kata case marriage. No, not your case, and even keeping quiet is good. You just keep quiet. So, to me,